Nyakorongo Juang kata obedo ni oganda jo Kenya osebedo ka ywak ewi meto mar nengo mauta e pachoka mabende nolande chieng' tich ariyo. Nonro mochiw gi duol mar EPRA nyiso ni nengo mauta no dine oidho malo moloyo ponono ni sirikal norem keto omenda maromo siling bilion 6.2 mar gayo medruok mar nengo mauta. Lydia Okeyo nigi ler. Duol marango nengo mauta e pachoka EPRA nyolando medruok e nengo mauta tich ariyo kaluwore gi chik mayango ni nengo go winjo bed ni lando dwe ka dwe tarik 14. EPRA ne olando medruok e nengo diesel gi siling 40 nyaka siling 206 kuom lita ka lita. Petrol no medre gi siling 28 nyaka siling 206 ka nengo mauta mar taya to ne odong' kaka chon e siling 152 gotonglo 78. Nengo mar diesel odhi malo mogik kuom higni 21 mokadho kalore gi nonro ka petrol bende beche odhi malo mogik kipimo gi ndalo mokadho kochakre Januar 2024. Kalore gi report mar EPRA, meto mar nengo mauta ni dine odhi malo moloyo pono ni sirikal dine ok odonjore wachni kendo keto omenda maromo siling bilion 6.2 kaoya e agulu ma Petroleum Development Levy ma ing'ado ewi lita ka lita kaka usuru. Mano chuo dwoko piny osuru mar VAT kaoya e 16 nyaka 13. Ka onge omenda go ma sirikal ne ogolo mar chiwo yot ne jo Kenya, report duol mar EPRA yango ni lita achiel mar petrol dine obedo siling 248, diesel dine obedo siling 352 kama mauta mataya dine obedo siling 304 lita ka lita. Meto mar nengo mauta en kaluwore gi nengo mamalo mar kelo mauta e pachoka ma omedre diriyo kaluwore gi lweny mapek ma pod otimo sidi e piny mar Iran. Lweny ni nochakre tarik 28 dwe mar ariyo higani bang' piny mar Israel nomonjo piny Iran gi miruti. Gino manomiyo Iran noloro tuchi ma mauta maromo 20 ma itiyo godo e piny mangima kadhoe mong'ere ni Strait of Hormuz. Kowuoyo e limbe mare e kaunti ma Kisii, jatend piny Kenya William Ruto opoyo okang' mane piny Kenya okawo mar keto winjruok mar ji to ji ma owacho ni osekonyo e neno ni nengo mauta ok omedre pachoka ma odhi malo kaka pinje mamoko, kendo neno ni mauta ochopo e pachoka taro mar chal mar pinje mamoko masani onge kod mauta. Wach mabende osir gi jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi. Tumehakikisha ya kwamba tumefanya subsidy ndio hiyo gharama ya juu zaidi isifikie kwa wananchi wa taifa letu la Kenya. And we are going as a nation to make sure that we cushion the people of Kenya from high prices of fuel. The G2G arrangement has made Kenya a very competitive fuel destination. You cannot compare our fuel with our region or other countries. There are countries who do not have fuel in their countries. In Kenya, we have enough fuel. We have used 6.5 billion to subsidize so that we can moderate the price of fuel in Kenya. We have also reduced VAT so that we make sure that Kenyans do not bear the brunt of excessive fuel prices. And we are going to monitor the situation to make sure that we cushion ourselves as our country, cushion our economy. Mheshimiwa Rais akatuarifu ya kwamba tuweke subsidy kutokana na Petroleum Development Levy 6.2 billion ikapunguza hiyo gharama. Mheshimiwa Rais akatoa amri ya kwamba hata ikiwa bei ya diesel na petroli itapanda, bei ya mafuta taa isipande hata kidogo, kwa sababu bei ya mafuta taa ni ile kitu wananchi wa kawaida wanatumia kila siku. Okang' mar miyo jopiny yot mar neno ni nengo mauta ok omedre sasa bende osekawe pinje machalo kaka Tanzania, Uganda kod Angola. Nengo mauta mane olandi manyien biro dong' kama nyaka chop lan nengo manyien mar mauta tarik 14 dwe mar abich higani kaluwore gi chike ma pachoka. Gikoni oganda ywak Nyakorongo Juang kotenre kod medruok e nengo mar mauta. Komachielo sirikal bende chal ka gima kuome koro mokerot kaluwore gi medruok mar nengo mauta e piny mangima kaluwore gi lweny mabende koro timo sidi e pinje mag Jo-Arabu. Geno mar oganda en ni nengo mar mauta biro dok piny ponono ni lweny makamano orume pinjego mag Jo-Arabu. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Kibra, Nairobi.